Machiegni koromo gi chenro wa mar nyadhiwa wadok e kit dusot mabende timore e ute mag apartments e boma ma Nairobi kachiel dondo mabende ne warango e gwenge mag Kardak ma Westlands. Abiro wi kod chenro mar nyadhiwa erokamano nya kuom bedo kodwa nyinga Simfroz Okinda. Koromo gi nyadhiwa kawuono kelo e Kardak manyangafu miluongo ni Mudhangari manitiere Kardak ma Westlands boma en mar Nairobi. Wadwa ng'eyo ni kit dak mar nyadhi e alwora machalo kama manitiere e muya mayom, manitiere ji matin, manitiere jok ma ong'e ni godo em dak. Wadwa neno ni kit dak margi chalo nade biwari. Afega no biro ka higni gote machiegni. Erokamano ahinya. Adwa mana ni mondo mi wachak gi ka. Mondo ing'isa ni ang'o matimore mana kidonje dhoot. Koro kama wantie ni kisedonje dhoot to dhoudi wa mokwongo kineno watimo smart locks. Inyalo lore. Inyalo yawe gi fingerprint, inyalo tiyo gi audio kata inyalo tiyo gi key. En smart lock, moluongo ni smart lock. Kasto kidonjo sami wacho ni kikidhi mataka ahinya. Sami wacho nyalo yawe gi audio nyisango. Inya wuoyo to oyawre. Koro inyalo sete mondo kowinjo duondi to yawre. Ochalo simu ma kiketo wang'i to yawre. Okay. Yes. To ka in gi ot, nitie kamera be inya neno ng'at manie dhoot. Yes. Okay, kamera ni kanye? Kamera nini ka? Mae kamera. Koro manyiso ni nena kapok yawo dhoot. Nani kapok yawo dhoot. Okay. Koro kae wan gi gimluongo ni shurak. Ka koro inya kete wuocheni kidonje ot mondo kik idonj gi wuoche ei ot, ikuong iwe wuochni kae. Inya pango wuochni maber kae, malo kuonde gi be omiyi nafas inya kete gimihero. Kae inya kete kaka ka in gi gari tikete keys mag gecheni, gik mitiyo godo saa ka saa. Malo kae ka intie space be inya keto gik moko. Yes. Mano koro ma iluongo ni walkway. Ma koro walkway ni kidonje odi. Kae to wadonjo e sitting room. Kae miluongo ni sitting room kama welo donje. Kae kama welo donje kumi budhe gi wendi. Adwa ni mondo mi itera mos nikech sitting room ni king'iye en sitting oting'o kar bedo to ting'o kama ichieme bende. Koro en sitting room gi dining momakore. Koro aneno ka nitiere kabede moko koni. Kadwa ni mondo aretni. Inyalo mana nyisowa ni kabede gi gin mitimo nade. Koro kae waluonge ni dining cellar. Kae wan gi kumoro ma inya kete ka. Inyalo mana chorori machiegni. Ka in gi drinks inya keto gi kae. Kende wardrobe kae wan gi spaces inya keto kata ka okombe, saende, inya pango gigeni kae. But koro ma ok bi gi ot. Mae iluongo ni add-on. Iloso kendi. Wanyaloso ni but ibo medo wa pesa moro e wiye 200,000 to waketo ni but nono ko kidware to bira ka ena korot. Obira korot nono. Koro inyalo yiero gimoro amora ma idwar mondo mi obede e korot machien matok dining. Aneno kipedho mesa. Pedho. Koro ma nafas ma ng'ato kete e mesa mar kar chiemo. Ka in gi welo pedho ne gi mesa ka maber to uchamo kata ka iluongo ni girls brunch. Onya timo brunch kae maber. Gimoro amora ka in gi welo to nafas mokwongo aparo ni ka en kama ji chiemo bere nikech kidonje dhoot idomo gi TV kata idomo gi kom. Kaino kaka idonjo ni to gima rwaki en mesa mopedh maler kabisa. Kora keni wadhi e sitting room kosa keni wadonje balcony. Aparo ni wadonje e sitting room mokwongo. Wanya chako kia ka chiemo to koro wan gi kar budho. Kubinya ywe kineni TV kata kuse chiemo tugo mbaka. Koro kae wan gi living room. To living room kama biro kamae. Koro e living room mai TV wall waluonge ni TV wall palette. Kakinene ni te
obiro gi ot ma en tiende ni en standard. Nyaka TV stand ma piny ni ma be biro gi ot. Matiende ni koro king'iewo ot Pandora ka nyaka ibed gi TV mar 100 inch. Oh, ok ketni. Ok ketni ni wang'i neno kamari tin tinyalo diye. Ok inyal diye, ma en standard. Oh, mangiso ni koro kibiro gi mari moro mineno gi wang' achiel cha. To wang' odong' mane diye. Onge kaka inyalo fixe. Onge kaka inyalo fixe. Mangiso ni kidwa ka to TV ma nyaka ibed go en inchi 100 nyaka romo gi inchi 100. Gimomiyo nyaka obed kamano ni gini biro koseket kama. Mangiso ni ka ngibiro gi mari mi ineno gi wang' achiel. To dhi liero. Kata nyathi nyalo war kode piny. Omiyo en sama ibiro kode set. Kuonde modong' gibi manyo gimi inyalo kete koso gigi obiro go. Mago imi mana spaces ma inya timo deko, gimilongo ni deko. Inya keto kaka buge, to nitie shelves moko kanyo bomi. Inya keto anything mineno ka berni mondo bede mbele kae. Erokamano. Koro ka wawuok ka kombe gi gin kombe mabeyo nyaka nang'eyo ni kom to ng'ato nyiewo ng'iswa ni magi iyudo Kenya ka koso nyaka icherie pinje maoko nyalo bed mayom kama. Kombe gi wagolo gi e pinje maoko, gibedo imported from China. Koro kombe gi gimoro amora minene ot ka obedo imported from China. Onge gima wang'iewo locally. Matiende ni wamanyo quality, mondo wayud quality maber igolo gi loka koka gichop koni. Yes. Kapok wadhi mabor, aparo ni Kenya kae nitiere kaka iketo ga TV, kamikete TV ni osebago ji mang'eny ahinya, kendo wan ka jo Kenya yudo ka samoro ka chilo wuok to nitiere ute masani nyalo wuotho to yudo ka mane uniform samoro kineno ka ng'ato go picha kata kikia ni oja Kenya tibiro ng'eno ja Kenya kalore kako pango TV stand mare. Style ni en style inyalo pime nang'o kobedo gi modern kata bedo ni ji ng'eny kode kata berne bedo gi TV stand mopange yo makama. Bern mar TV stand mineno kako kete ni omi space mang'eny mar timo ji maber tindo ero keto urembo mang'eny mamiyo ot bedo mamor, ot bedo lively. Koro mwatimo kagi mana mar nyisi kaka inyalo loso odi mondo bed maber to kik obed busy. Seche moko waketo ga TV stand kata TV wall palette manigi a lot of details, lakini ma wami luxury nyadhi kaka waluonge gi jodholuo, wami nyadhi, wanyisi kaka nyadhi oken gima oken loud to boken ni en simple but elegance. Koro Pandora wami simple but elegance. Mana kami mako kar nyadhi no nitiere gimoro magolo okadachi no golo iro. Nitiere arif moro mamit mawuok e gini. Berne nang'o e bede yot. To inyalo wacho ni embe obiro koso mato koro style ndi mineno kama mondo miyoto ong'we ng'ar ikete kanyo. Ma ok bigi yot to wadende ni humidifier. Koro humidifier kisekete kama ma electronic, bantie moko electronic. Koro otiyo gi stima. Koro bang' dakika moko matin to golo iro ma kelo suya mamit e ot. To onya serve ot te. Erokamano ahinya. Aparo ni koro wanyalo dhi ka jikon. Ne wasewuok e dining, waseneno sitting room. Koro terwane e jikon mondo wang'e ni ot Pandora ka ng'ato odake Kinyadhi. Nasenyiso umae Mudangari Drive, Westlands. Ng'ata biro ng'eyo ni magi jomonyalo. Onyiso omiyo en style kata en kit ngima mar jogo ma ok dwa daka ngima. Gidwa dago ngima e okang' machielo. Wadwa ni mondo mi wadonjane e jikon mondo wang'e to sami bete kom maber kendo suya mamit chami chiemo wuok kanye mondo koro ma e jikondwa. Jikondo ka kinene ni oduong' to waluonge ni double sided. Matiende ni wami kor tich koni, nitie kar tedo koni, to nitie kumoro koni minyalo time gigeni kata kaka ng'ado kitungu, inyakete gigeni koni. To jikondwa ni obiro kwa keto ni 5 burner kuka mar itedo di bich nyadichiel.
to wami nyaka mae magolo ni iro, koro iro pong ni ot. No kanyo ngene nitiere gik ma koro sama itedo ka tok ni iro pongo ni ot kata kichielo omena to nitie kuma iro wuoke gi malo ka odhi oko bed ni e ot. Koro ma konyo golo suya gi iro. Ngeni luongo wach mar omena na maparo wach moro sebedo ka timore ni wacho dia jomodak e apartment manyadhi kama ok onego bed ni chamo omena. Debe ni gima golo iro ni megionga ga omiyo tok tedo omena to ot dubo omena. Kendo koro kar nyadhi kama nyaki bed gi gini omena to wachamo. Apartments gi omena watedo kendo wachamo but koro gini konyowa. Omena ok cha ni jirani ok pongo. Ero kamano. Kuka nitiyo gango, otiyo gi stima koso kuka nitiyo gi stima gi gas be. Koro nitie kama inya kete gas ni wami nafas maduong' kae inya kete gas. Koro gas ni ok neno oko. Obedo kar pondo. Miyo jikon en gima opangore manit ma onge gima nyalo tuomo tiendi. Onge gima nyalo tuomo tiendi, kuonde gi be wami space. Inya kete kaka sufria, kaka cooking pans gi, inya pango gi ka maber. O kaka moro mane wapange orak ka wan dala. Ma orak manyasani. Ma orak manyasani. To gimi luoko go sende, uonge go? Koro kae wami gimilongo ni double sink. Koro double sink in gi sinks ariyo. Kuonde minya luoke ariyo. Kae iluoke to kae ilepe. Aneno ka tap no bopogore. Inyalo mana tang'onwa kaka otiyo. Tap be wan go kama modern. En tap mi inyaloke, onya konyi koni gi koni, ti inyaloko kat kitime. Mani sani onge pi, but mae nyasani. Mae tap flexible. Ken moro ma ochunga kar kende cha. Tap Louis. Tap Louis kumidhiye, kumichike, kumodhiye. Kabede ba moko gimana kuonde mikene. Mago mana kuonde mikene. Wadonje wach mag stima kara masinde mopogore mitiyo go e jikon. Koro odni obiro gi microwave. To biro kodo gi oven. Magi biro gi ot. But wabo mi mana nafas minya kete double door fridge. Double door fridge en fridge mayawre dhoudi ariyo dichiel. Kuonde modong' en kama itiyo go e kano mwandu. Koro mae mwaluongo ni double door fridge. Kama e kako bedo. Tinya pange gige ni mang'eny kae. Owacho ni ka to kamara ma dot achiel cha odhi dong' kochung' e diere. Koro momiyo kwa wuoye nyadhi dot achiel ok nyal romo ka. Ma nyadhi matiende ni ierori. Ikawo gima nyalo servi. Koro double door mane nyasani, mane trend ma ji timo sani. Nikech wachiegni gi balcony mar jikon, inyalo mana nyisowa ni kae kar jikon waseng'iyo wechego te aneno ka nitiere dhot moro. Koro dhodni ma koro in case ka in gi house manager mwalung kata kaka ng'ama konyi e ot. Onyalo access ot kodhuluo dhodni koya oko. Koro ma dok oko kuma ne wae. Ma dok oko kuma ne wae. To kae waluongo ni utility area. Kae kuma inyaluoko lewni, ikete wash and dryer mari, in gi sink kae, sink moro be in go kanyo. Koro kae iluoko mana lewni. Mae obiro go koso ng'ato ka ng'ato bigi machine mari. But my standard space. Mane standard. Koro manyiso ni ok onego bed ni bed gi machine moingo ma. Mae 9 kg. Okay. Inyalo mana nyisowa ni balcony ma kae dhi tang'o ang'o gi oko. Ka in gi ka, wabo bedo gi central garden. Garden moro bo bedo e diere ka. Koro balcony ni mar kumiluoke ni gi jikondi. Ibo bedo ki face mana garden kae.
e bedroom mokwongo inyanyiso ni mae ber gi ang'eyo ni samo ugedo tunge ni ber gi nyathi koso mae maber gi nyathi matin koso maduong' lure gi kako chiegni kuma janyuol ninde. Koro ma bedroom wa mokwongo. Koro e bedroom ka ma bedroom mar nyathi to king'iyo theme ma watiyo godo ka ma mar nyathi mawuoyi wanya wacho ni mar nyathi mawuoyi because nitie horse riding ka theme en mana mar nyathi mohero riembo horse. Koro mano be nyadhi bigeni riembo horse ok en gima kamae dwaro ng'ama nigi nyadhi ng'ama nigi pesa. Koro kakunene kama bedroom ni be biro gi wardrobes in gi kama inyaka ni lewni kae space bomi maduong'. Gin very generous gi space to kata styling wami wooden flooring mamiyo koro bedroom ni bedo ma warm to bedo ma very comfy. Kaso king'iyo dirisha kanyo be watimo iluonge ni floor to ceiling windows. So the floor to ceiling windows miyo ler madonje ot bedo mang'eny kata kiyawo stima to in gi ler moromo. Iwacho ni ok en drisa matin keto drisa maduong' ma malo nyaka piny to ma nyaka romo gi nyiso ni nyaka bende bed gi pesa maber mar curtain nikech en bende curtain makoro idhi gole e roof nyaka chop piny eko neno maber. Pero kamano nyathi ma wuoyi ni ere kako konyore. Wan gi bathroom ka kendo fixtures mag bathroom kae gin standard. Kakinene kama e kako obiro gi kioni kae to in gi space minya kete gigeni mag luok shower gel gimoro amora modhini to in be gi space ka sink wardrobe be in go kae minya kete gigeni towels ka be in gi space. Kasto kae wan gi kuminya luokorie to nitie shower maber iluonge ni rain shower. Mae olo pi ochwe ka koth. Koro wan gi mano be mamano is standard. Kakineno be kar luok mar room mokwongo ni en kama kako biro gi fixtures gite. To kasto gima ber ahinya momiyo bathrooms wagi nya bedo standard gi nyadhi. Kiduogo kama to ibo fwenyo ni ng'enyne drishni wa mag cho bedo ga mana matin. Lakini ka dirisha wa mi are malo nyaka piny. Majene ni in gi lighting kata ine cho to ler yani ionge shida. Kata kodi wiro wangi ng'eni koro kanyo sami iwiro wangi nitie kama nitie mudho ma kiwiro wangi e ot tineno ka iwiro matin kidhi oko tiyudo ka koritar saidi. Omiyo mae biro gi ler moromo ma kaka ine ot e kaka wangi nenri oko. Koro mano watieko kama nyathi mawuoyi dake. Aneno ka towels bende chanore rachar gi nyadhi dhi kamoro achiel. Rachar kende. Nyadhi ok dhi gi kala mopogore. Kik wabi gi towel marateng'. Ero kamano ne nyako Ramogi winjo kendi wawuok e bedroom mar nyathi mawuoyi wadwa dhi e bedroom mar ariyo. Ok ang'eyo ni en mar nyathi ma nyako wang' ne jalony lernwa kata ka wadhi e bedroom mar jonyuol. Ma bedroom mar ariyo to bedroom gi kifwenyo kata kirango maber room ka room nigi theme ne. Koro ma be pod nya bedo either room mar wuoyi kata nyako nikech king'iyo kaka okete en mar architect. Koro architect nya bedo ng'ata nyathi ma nyako kata nyathi ma wuoyi. Koro ma ng'amohero goro. Ng'amohero goro. Obiro gi mesani? Mesani to kobigo magi be wa import kwa China. But kihero gimoro amora manie odni kakinene ni to wanya mi quotation. To iwakelo nigi wa import nigi kwa China to waloso ni mana kakinene ni e kaka watimoni. Bero kamano. Koro ma bedroom mar ariyo. Ma bedroom mar ariyo. Chone gi bafne chal mana gi mane waneno kocha. Waneno mokwongo. Ero kamano. Kamikane lewni bende nitiere. Nitiere. Koro moge paro ni koro ng'enyne sama ji ng'iyo ot gima bende chuno ga en kuma jonyuol ninde. Jonyuol ma gin weg pesa dwani mondo mi ginindi maonge wasiwasi. Emomiyo iwinjo ni iluonge ni master. En kama koro nitiere comfort moingo mane moko ka nitiere. Kama wadonje ni koro e master bedroom kendo geno en ga ni master nigi gik moko mabecho gi nafas mang'eny moloyo bedrooms mamoko mane wasedonje ariyo. Koro ma bedroom mar adek ma en mar jonyuol. Wadwa neno kaka bende koro ondise e yor nyadhi. Kendo aneno ka kata mana pinyne kata mana king'iyo gik mopedh piny gi kit wuoche manitiere adiera nyiso ni ka opogore
kendo aneno kolach mohewo ariyo moko ka. Adwa ni mondo mi thuolo kendo mondo mi iterwa ni to mae inyalo describe kata inyalo pake nang'o? Anyalo pako master kae e kuma iwacho ni gimoro amora tiekore kata gimoro amora timre. Weche duto, plans duto timore ka. Koro ka nyaka wamiu space. Ndalo moko dawa nonyisa ni kimanyo ot to bedroom kaka master onego bed maduong'. Kech kae kuma goruok ng'eny gimoro amora nitiere. Hera be nitie. Koro kaka wanuo kamisewacho. Koro kaka walose ni ma kitanda mar king size. Ka koro nyalo fit king size to waloso ni go maber to waketo ni nyaka kuma jaber minot. Nyalo wire modhine, opang modhine go kanyo maber, onyalo timo makeup. Koni be waketo ni kar dichuo, ing'eni joma chuo onge weche mang'eny. Mana matin tu ogute kanyo to otieko. Kwa donjo iye koni to wan gi gimiluongo ni walk-in closet. Koro walk-in closet kae kuma ikane lewni. Manyiso ni kuonde moko ka ne wawuoyo kabat miyawa yawa. Ma kabat ma kori donje. In e sitting room kori donjo e kabat. Ma nyiso ni koro nafas mar lewni oket ni malach. Idwa nyisa ni koni e kor miyo. Nikech aneno kiyo moro kanyo lakini ang' naweni mondo inyisa. Koni nyabedo kor miyo, koni kor dichuo. But nafas to ng'eny. Inyakete kumumi nafas ng'eny inyakete lepi maber, mipangi lepi maber, mokuywaru gi ng'ato. Kila ng'ato nigi space ne. Pero kamera nyaka wawuok e closet, walk-in closet. To wachomo kanye? Koro ka wachome bathroom. E bathroom ka koro wami gimiluongo ni ma bathtub. Ma ilongo ni bathtub. Koro ma biro gi ot. Obiro kama iyudo bathtub kuminya bede tininde tipong'o pi ti relax ka in gi stress tiparori inya bedo. Iwacho ni bathtub kanyo binya some. Aneno book. Inya some, inya madho wine ni kamos ki relax, okidwa stress. Aneno ka en gi remote. Koro remote ni ma mar cho. Chowa ni en smart toilet. Smart toilet tiende ni sani to okwa fixe, but tiende ni sami biro to owuom ni seat bedo mawuo ko bed mang'ich. To nyalo luoki. Kisetieko adwa ni mondo wabi mos. Nikech ing'eni weche mag nyathigi samoro ginyalo tami nikech kiwacho ni nyalo luoki to mano cho. Kore ki ikete to omuro wicho kanyo. Koro kibete gino to oko bed mang'ich. Koro kisekete on to omuro wicho kamae oko bed mang'ich. To kisetieko kwanza sama ibiro ni idwa tiyo kode. Dong ineno nitie nembe ni maringo ka magi manyisi ni omuro ni choka ma already en on. Matiende ni kichopo machiegni to yawore kende. Kosetieko yawore tede tibedo titieko biashara ni. Kitieko to oluoki mostimi motuoi. In mana mawuok tidhi. Ka okwatie gi tissue. Koso kuomero ni ema ditie. Kuomero ni ema ditie di tissue but koro choni timoni gimoro amora nyalo bedo maber gi dewa man dala. Iwacho ni pesa ok ber, pesa ber saidi. Manyiso ni choni ng'ato ok ochuno nyaka iyueri kendi, inyalo yueyi. Koro in itiyo mana gi remote nyise ni tieko, koso ere kaka odhi ng'e ni tieko. En kise switch on to ng'eyo. En ong'eyo, kichopo kamae, ong'e ni isechopo idwa tiyo kode. Koro in kitieko to chako olorore. Ok onyal wang'i? Ok onyal wang'i. Kae taparo ni chal gi mamoko ka. Nafas mar drisa, kendo aneno ka ber drisa ni en drisa mabor adier, lakini ng'ama ni oko ok nyal neno ng'ama ni oko ok nyal neno ng'ama ni oko. Omiya ler. Pero kamano sani ng'eni koro aneno ka gimamba chako bedo expert nikech isewuotho kode gi koro awinjo kaka gidhi. Ka be wami sink ariyo. Koro nitie kar dichuo to nitie kar miyo. Kuondegi be nitie space minyaka ni gigeni modhi mago kuondegi. Koro in gi enough space e bathroom. Koro kae onge lero. Ng'ato ka ng'ato ong'e kore. Ng'ato ka ng'ato ong'e kore. Erokamano ahinya.
Wadaneno thuolo ma ng'ato nyalo bedo ka yueyo nikech samoro inyalo thung' gi bede ot kata samoro in gi welo ma bende idwani mondo kaw yamo. Koro inyalo mana nyisowa oko kae kaka chal. Aneno ka en nafas maduong' ma romo gi sitting room kachiel gi dining. O run from dining nyaka e sitting room. Manyiso ni en nafas malach. Koro ma balcony wa, to balcony wa en 1.3 meters. Matiende ni en balcony maduong'. To balcony wa king'iye maber en curved. Matiende ni mane design. Ng'enyne wayudo ga balconies ma straight kama. But koro wan wabiro gi design moro wakete ni en curved. Koro ka maber ahinya. Ka mi space inya timo barbecues, inya keto kata kaka inya pidho kata kaka yiero plants kai, inya keto gik mang'eny, inya keto kata kar yweyo kata kuma nyithindo nya tuge, in gi nafas kai. Kuonde ka inya timo ka in gi welo, ka inya keto kata buffet, kaka wan ma kaka joluo wahero keto inya rwako welo. Jo in-laws ka. Kai tutime nyasi maber. To koro ka in gi balcony ka to in gi views. Walongo gi ni views. Koro views magi gina commercial along Mudhangari ka. King'iyo kocha in gi ABC Mall, magi gina commercial to ka wan gi ndara. To ndara ni okena busy road. Mandara mana gokinyi ka ji dhi tich to godiochieng' ibonjo ka en ndara mokwe onge koko to ina gi greenery view around Mudhangari en greenery view to lag Nyadhi bedoro mana kumokwe kumoleng muya maler mowuok e yiende kende ma yudo Nairobi te. Okay, wan wakalore gi ot after ot. Omiyo ka kendo aparo ni security mare ben nikech kata ng'ato chikore ka to pod ok olwar. Pod nitiere gi nafas kanyo. Kamano anya Karamogi. Aparo ni kama wachope ni nyalo miyo pachi par kumidake e boma ma Nairobi kae nikech mae be pod wantiere mana Nairobi kendo pesa ni mabiro nyiso ni en kanye midage. To akia ni jalony ang' ne nyiswa ni to poni in gi milionde adi madekeli ka kata poni joma ni kae inyalo ng'iyo salary ni kata ng'eni pesa mane ma in godo mar mondo mi iyud ot mar bedroom 4 maketi machiegni kiwuok ka paro ni wino kiwuok kae to nitiere apaya maduong' mano ma Western mane apaya madhi dala kiwuok Nairobi to koro kochiro nyaka idhi e boma manyiso ni wuok kaka kidhi dhi dala mano bende nyiso ni kiwuok ka mondo mi dhi town en thuolo mayot to aparo ni samoro kisebedo ng'ama nigi nyalo mopogore tidwaro kama keti kama wuoth mari bedo mayot wadwa ng'eyo ni to ng'ato man gi pesa di ema nyalo mondo mi odag Mudhangari. Koro kae kaka Pandora wa offer 2, 3 and 4 bedrooms. Koro kwa chako gi 2 bedrooms already waseuso but wadong gi udi ma 3 bedroom gi 4 bedroom. 3 bedroom chakore 1,24,000 nyaka 1,28,000. Koro kaki do kidwaro ot mamalo kabisa to koro in mana ituge 1,28,000. To koro kwa die udi mara 4 bedrooms. 4 bedrooms so koro kanyo wane 33 million to 38 million. Koro luwore gi floors. Oidho kaka floor idho. Kikawo mapiny to in sawa. Kikawo malo bentie beche. Manyiso ni muya mamalo pogore gi mapiny. Ok opogore nikech wan kae kaka first floor marwa in kaka normal fourth floor. Nikech ka be wadhi bedo gi gimiluongo ni mall. Matende ni it's a city within a city. Kine odi tinyalo or piny ka ine mall isechope duka ikaw gimidwaro tiduogo. Ka be ka dake to dayude school mar sirikal. Skunde sirikal. Alwora waka to wang'eny gi international schools. Nikech sori ke beda joka. To finya kimany mar international. Mar international. Ero kamano kadwa dhi mabor. Miluongo ni apartment ni ok ang'eyo ni gibeluwa nyaluonge nang'o mak mana ng'eyo ni gin orofni
moko bocho, moko ok bocho ahinya. Mak mana nitiere kaka ji nigi luoro ni sama wang' asenyiewo ot manitiere e apartment kata ma wakiko gik mang'eny gi joma moko. Ber ne chalo nade to poni koro adwa dok dala to nase kawo omenda maromo kamano maketi e apartment. Natiere kaka gi jalony Daniel mabe dwaro ng'isa ni ber mar dak e apartment Dan en ang'o? Erokamano Cyprus Okinda. Apartment berne tinde Nairobi, ni tinde ji tiyo gi apartment kaka investment units. Lakini neno ka tinde Nairobi apartments biro mang'eny ahinya. Joma nyiewo apartments sana area kaka Westlands, Kilimani, Kileleshwa, most of them nyiewo for investment units, especially for studio, 1 bedroom gi 2 bedroom. But kineno apartment kaka ma en 4 bedroom gi 5 bedroom, to gento nyiewo ga for family home. Because ido ka gijalo accommodate a large number of people. And then niwacho issue mar ka ng'ato lesa dwa dhi dala. What happens in the apartment? Ot maromo kamae gi pesa no te. So normally what happens, apartments siku hizi biro gi gimiluongo ni sectional title deed. So chala gi stand alone, kaka in gi freehold title deed or leasehold title deed, apartment biro gi what is called sectional title deed. Bapod nyalo ga tiyo kaka collateral in kidwa kawo loan e bank. Aminyalo usa kaka other property, but stand alone. Kaka jalo nyita ngiso ng'ato mondo bed motang' nang'o sama odwa ng'iewo ot machalo kamae. Ang'o magere ma ng'ato onego bed ni ng'iyo kapok okawo ot machal kamae mar nyadhi nodwa dake mondo mi kik pesa ne no modh pi. Number 1, kidwa ga nyiewo apartment ma kokigero, what we call off-plan apartments. Mondo ibed safe, en nyaka ing'i research. Itimo research ni developer magero apartment, bosetimo development moko. Konyalo yudo ka ng'ato osegero apartment Kilimani, osegero apartment in Lavington. Koro this is the third project motimo. Konya kit be team what is called due diligence. Mano ema miyo ga ng'ato ng'eyo ni pesa na is in safe hands. Moloyo nyalo nyanyio apartment in developer mikani, osegero kure to ere previous projects mosetimo bo tieko. So due diligence is the key. Mondo ibed safeguarded. Kipimo ot ute mochung' kar kendgi gi apartments. Yes. The future mar dak maber kara mar nyadhi nikech kuom thuolo malach nyadhi en bedo ni dak kendi compound no mari kendi gimoro amora onge ng'ama dak godo e nafas midake gin thuolo masani rumo Nairobi. Future kata ngima manyime mar nyadhi ni kanye wabiro chopo kamoro makoro wamuka apartments wadok e ute man kar kendgi koso mae kuma ngima ochomo koro. I think what I can say is a mixture of both because Nairobi is a fast-growing metropolitan area. So apartments matindi gero pogre apartment megero chon. Tinde kigero apartments tigero what is called mixed-use apartments. Mayudo ka apartment nigi spa to nigi shopping mall bet and nyaka gi football pitch on the rooftop to and gi swimming pool to and gi convenient shops. Koro mane future ma igero go apartments manyien Nairobi. But skoro standalone be matindi nyiewo matinde igero kata developers gitamo gero what is called a gated community. Such that gated community ni be nigi nyaka all these what amenities man nyaka gi shop gi swimming pool gi mall gango. Koro you don't have to go ni drive di mabor kaka chon ji luor gani ng'ato dak Kajiado ng'ato dak Syokimau bor gi town but inde kata mana Syokimau yudo ka igero standalone but in a gated community. So the future mar real estate kanyalo wacho ni summary ni apartments will also will improve but koro mana ka oket mixed use apartments kaka koro ma wantie ka entie gi mall and gi all the amenities what we are in apartment. Nyakoromogi ineno gi wang'i ma en kit dak mopogore kendo kidak e boma moro amora yiero en mari luwore gi omenda ma in godo kata nyalo mari kama nitiere mak mana ka en wach nyadhi to gik ma kamae ema koro nyiso kit ngima mari manyiso ni ok en ngima midaga daga en ngima ma koro iketo e okang' machielo ka kamano adwani mondo mi warom kendo e chenro manyien chieng' ngeso mabiro mar nyadhiwa. Nyinga Simfros Okinda.
Mtu yangu, umesikia? Cheza imehama. Na saa hii kodi ya kushinda ni *779#. Smartphone, airtime, bundle, si lazima. Bado unaweza kucheza na kushinda. Dial *779# sasa, select option 3 na game ianze. Ukicheza sport, AI ya cheza inakufanyia analysis. Wewe unafocus tu na kushinda. Na marubani pia wanafly kwa kandege game wakishinda in seconds bila bundles. Wini yako iko one dial away. Changamka, dial *779# sasa. Cheza, kuwa mjanja. Cheza smart. Gambling is addictive. Not for persons under the age of 18. Juma Kajuma, Wayudo Jeep, Ngima Lokore, Chunje, Yudo Game. Ler rieny motegno, pako idho ngas mamalo, kendo twak dhi matut. Tudri